Oyaore nyakwara moga Juang en chieng' tich ariyo tarik 9 dwe mar adek higa mar 2021 kamoro amora ma intie arwakin machiegni e nonro mar oboke nyinga Chris Owino. Kaka pile an kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo an kod oboke mar The Standard kama thor wach e nyim oboke mar The Standard en ni twists and turns in Uhuru Raila deal. Twists and turns in Uhuru Raila deal. En higni adek nyaka ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ne mosre e dho laru mar Harambee House. En higni adek nyaka ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ne mosre e laru mar Harambee House kendo tieko ywaruok mar siasa mane mienjo e pacho kae tok yiero mar 2017. Kata kamano nitiere luoro e kind jood bura masiro lwedo Odinga ni ker Uhuru Kenyatta seche moko dhi ndhogo Raila kendo siro jago machielo e yiero maduong' mar 2022. En higni adek nyaka ne ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga yogre kata tim handshake e laru mar Harambee House. Kata kamano nitiere luoro e kind jood bura masiro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga ni chal kama ker Uhuru Kenyatta dhi ndhogo Raila kendo siro lwedo jatelo moro mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro bang' ka jood bura mag ODM kotelnegi kod siasa Senator James Aggrey Bob Orengo kaachiel kod jood bura mar Arieda Otiende Amollo ne olieko nitiere jodito moko mag piny owacho mar Jubilee motenore kod ker Uhuru Kenyatta ma osebedo katemo chocho chenro mar BBI kendo gin kod achiel kuom jotelo magigombo ni ker Uhuru Kenyatta odhi osir e yiero maduong' mabiro. Jood bura go to ne ochayo mokalo PS migawo mar arita kwe ma pacho kae Karanja Kibisho magiwacho ni en achiel kuom jotelo e State House matemo chuno ker Uhuru Kenyatta mondo osir lwedo Musalia Mudavadi kaachiel kod Gideon Moi e laro kom ker e yiero maduong' mabiro kendo owere kod ogai mar Odinga. Kata kamano odiochieng' ma kawuono ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jodito moko mag ODM nyaka kod jotelo mamoko masiro BBI dhi timo romo e kar jot mar ker mano State House. Odhiambo ma kawuono e kinde ma piny Kenya dhialo higni adek nyaka ker Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga ne mosre ayanga, ker Uhuru Kenyatta dhi timo romo kod Raila, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Charity Ngilu, Gideon Moi, Moses Wetangula kaachiel kod Hassan Joho nyaka Wycliffe Ambassa Oparanya e kind jotelo mamoko madito mag ODM kaachiel kod jotelo madito e pacho kae e kinde ma piny Kenya hingo higni adek nyaka ne ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga mosre ayanga e laru mar Harambee House. Ito oboke mar ariyo, odiochieng' manyoro ne en nyasi ne odiochieng' mar joma mine e piny mangima. Odiochieng' manyoro ne en odiochieng' mar joma mine e piny mangima kata International Women's Day, kama min od ker ma pacho kae mano Mama Margaret Kenyatta ne ojiwo joma mine ma pacho kae mondo owuog oko kendo mag telo e pacho kae. Min od ker ma pacho kae Mama Margaret Kenyatta kane odhialo odiochieng' mar wakeini e piny mangima odiochieng' manyoro ne okwayo wakeini ma pacho kae mondo owuog oko kendo lar lemo mag telo e pacho kae. Ito oboke mar adek loso ewi weche manowach kod min od Prince mar piny Ingereza mano Meghan, kama ne owacho ni anyuola mar Prince William ne kod luoro ni seche moko odhi nyuolo nyathi majarateng'. Mano Prince Meghan ne owacho ni anyuola mar Prince William ne kod luoro ni odhi nyuolo nyathi marateng' mane oloso e kinde nyasi mar dhialo odiochieng' mar wakeini e piny mangima International Women's Day. Ito oboke mar abich loso mana e siasa mokwako handshake kata mosruok e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga mas odiochieng' ma kawuono rwako higni adek nyaka ne ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod Raila mosre e laru mar Harambee House. Kata kamano jood bura mag ODM to
dito machiegni kod ker Uhuru Kenyatta magiwacho ni temo duto manyalore mar chocho musruok e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga, kendo giwacho ni jodito e piny owacho mar Jubilee motenore kod ker Uhuru Kenyatta moko kotelnegi kod Karanja Kibisho temo sundo ker Uhuru Kenyatta mondo osir lwedo Musalia Mudavadi kaachiel kod Gideon Moi e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ma osekelo luoro ni seche moko handshake e kind ker Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga nyalo bedo ni osekethore nikech jogo machiegni kod ker Uhuru Kenyatta to moloyo jotelo mawuok e gwenge mag Kenya madiere mano Central Kenya kod mosruok e kind Uhuru kod Raila. Giwacho ni jotelo madito kod ker Uhuru Kenyatta ok mor tiyo kod Raila e piny owacho mar Jubilee, kendo gisundo ker Uhuru Kenyatta mondo osir lwedo Musalia Mudavadi kod Gideon Moi e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 6 loso wi kaka tuo mar COVID-19 ne omiyo oganda ma pacho kae dhier kendo oketho chenro duto mag oganda ma pacho kae kaachiel kod uchumi ma pacho kae. Ito oboke mar 7 be poloso mana ewi midhiero mar COVID-19 masani en higa achiel nyaka COVID-19 ne chop e pacho kae. En higa achiel nyaka ne tuo mar COVID-19 chop e pacho kae, kama iwacho ni oseketho ngima mag oganda ma pacho kae kalure ni thoth oganda ne oriembe tich, moko ne ochungu tich kaachiel kod kembe moko bende ne olor e pacho kae kalure kod tuo mar COVID-19. Ito oboke mar 8 duol riwruok mar jopuonje pacho kae NAT, riwruok mar jopuonje pacho kae NAT kotelnegi kod jagoro margi maduong' Wilson Sosion okwedo chenro mar miyo jopuonj transfers ma idhi timo dwe manyien. Riwruok mar jopuonj ma pacho kae NAT kotelnegi kod jagoro margi maduong' Wilson Sosion kwedo chenro mar miyo jopuonj transfers madhi chakore dwe manyien. Ito oboke mar 10 loso e mibadhi mitudo kod jaod bura ma Mathira Rigathi Gachagua men osiep jalup ker ma pacho kae William Samoei Arap Ruto. Iwacho ni Rigathi Gachagua ne oyudo omenda maromo milion 200 e yo ma ok ler, kendo sani duol mochung'ne kedo kod mibadhi luwe mar neno ni odwoko omenda makamano kendo donjne e od bura kod kwalo omenda maromo milion 200. Ito oboke mar 11 counties maromo 6 e pacho kae ne oseyudo chanjo mar tuo mar COVID-19. Counties maromo 6 e pacho kae ne oseyudo chanjo mar tuo mar COVID-19 miluongo ni AstraZeneca. Toko gin weche tuke kama nitiere paro mar medo tuke mag UEFA Champions League nyaka tuke 100. Nitiere chenro mar yaro kendo medo timbe madhi tugo e tuke mag UEFA Champions League. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni last ditch bid to save handshake. Last ditch bid to save handshake. En ni en higni 3 nyaka ne ogai mar ODM Raila Odinga mosre kod ker Uhuru Kenyatta e laru mar Harambee House. Kata kamano nitiere luoro e kind jood bura mag ODM ni ker Uhuru Kenyatta dhi ndhogo ogai mar ODM Raila Odinga kendo odhi siro lwedo Musalia Mudavadi kata Gideon Moi e dwaro margi mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ka odiochieng' ma kawuono ker Uhuru Kenyatta dhi timo romo kod Raila Odinga e kar jot mar ker mano State House. Odiochieng' ma kawuono ker Uhuru Kenyatta dhi timo romo kod ogai mar ODM Raila Odinga kama gidhi dhialo higni 3 nyaka ne gimosre ayanga e laru mar Harambee House. Mano e thor mar wache nyim oboke mar Daily Nation. Ker Uhuru Kenyatta dhi timo romo kod ogai mar ODM Raila Odinga e kar jot mar ker mano State House mar dhialo higni 3 nyaka ne gimosre Harambee House. Ito oboke mar wach kod min od Prince mar Ingereza mano Meghan, kamano wacho ni Royal Family mano anyuola mar Prince William nen kod luoro ni seche moko ne odhi nyuolo nyathi ma jarateng'. Ito oboke mar 4 ker Uhuru Kenyatta odiochieng' ma kawuono dhi timo romo kod ogai mar ODM Raila Odinga. Jotelo mamoko kaka Musalia Mudavadi, Wetangula, Gideon Moi, Charity Ngilu, Kivutha Kibwana, Alfred Mutua, Hassan Joho kaachiel kod Wycliffe Oparanya e kar jot mar ker mano State House e dhialo higni 3
nyaka ne gimusre kod Raila e laru mar Harambee House. Odiochieng' ma kawuono Ker Uhuru Kenyatta dhi timo romo kod Raila, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi, Kivutha Kibwana, Charity Ngilu, Hassan Joho kaachiel kod Wycliffe Oparanya e dhialo higni 3 ne gimusre kod Raila e laru mar Harambee House. Ito oboke mar 5 loso e wi jaod bura ma South Mugirango Silvanus Osoro kaachiel kod jatend migawo Chesa mane ochwal e nyim doho odiochieng' manyoro. Ito oboke mar 6 nyaka ito oboke mar 7 loso ewi odiochieng' mar jowakeini e piny mangima mane otimore odiochieng' manyoro. Ito oboke mar 10 loso ewi medruok mag kwan oganda magamo kute mag COVID-19 e pacho kae. Kwan oganda magamo kute mag COVID-19 e pacho kae iwacho ni omedre mokalo kuom thuolo mar dwe achiel mokalo. Tok oboke mar Daily Nation gin weche mag somo kama penj mar joklas 4 e lai manyien mar somo ne otimore odiochieng' manyoro. Penj maduong' mar joklas 4 e lai manyien mar somo mar CBC ne ochakore odiochieng' manyoro. Ito oboke mokwongo mar The Star, ito oboke thor mar wach iboko mar The Star en ni Chaos rock Uhuru succession plan. Chaos rock Uhuru succession plan. En nitiere ywarok ewi chenro mar gwelo ng'ano madhi kawo kar Ker Uhuru Kenyatta e yiero maduong' mabiro. Nitiere ywarok e kind jotelo ewi jalno madhi kawo kar Ker Uhuru Kenyatta bang' yiero maduong' mar 2. Iwacho ni jotelo madito motenore kod Ker Uhuru Kenyatta e State House dwaro ni Ker Uhuru Kenyatta osir lwedo achiel kuom jotelo ma pacho kae ka thoth gidwaro ni Ker Uhuru Kenyatta osir lwedo Musalia Mudavadi kaachiel kod Gideon Moi. En jotelo motenore kod Ker Uhuru Kenyatta State House to moloyo mawuok e gwenge mag Kenya madiere dwaro ni Ker Uhuru Kenyatta odhi osir lwedo Musalia Mudavadi kaachiel kod Gideon Moi e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 pod loso mana ewi ywarok e kind jotelo ewi jatelo madhi kawo kar Ker Uhuru Kenyatta yiero maduong' mabiro, kama nonro yango ni jotelo motenore kod Ker Uhuru Kenyatta State House iwacho madito motenore kod Ker Uhuru Kenyatta State House to moloyo jotelo mawuok e gwenge mag Kenya madiere mano Central Kenya dwaro ni Ker Uhuru Kenyatta osir lwedo Musalia Mudavadi kaachiel kod Gideon Moi e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ka nonro medo wacho ni thoth jotelo motenore kod Ker Uhuru Kenyatta mawuok e Kenya madiere ok mor kod ogai mar ODM Raila Odinga. Jotelo motenore kod Ker Uhuru Kenyatta mawuok e gwenge mag Central Kenya iwacho ni ok mor kod ogai mar ODM Raila Odinga, kendo gidwaro ni Ker Uhuru Kenyatta osir lwedo Musalia Mudavadi kod ker e yiero maduong' mabiro. Kanyalo lidho ni alidha moko kuom jotelo ma Ker Uhuru Kenyatta nyalo gwelo kata nyalo dhi siro lwedo yiero maduong' mabiro gin Musalia Mudavadi, Raila Odinga, Peter Kenneth, Gideon Moi, Mwangi wa Iria, Kalonzo Musyoka, Justin Muturi, William Kabogo kaachiel kod Peter Munya. Magi moko kuom jotelo ma Ker Uhuru Kenyatta nyalo siro lwedo e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Kata odoko ni Central Kenya to dwaro ni osir lwedo Musalia Mudavadi kod Gideon Moi. Ito oboke mar 6 en ni ywarok e kind Raila kod Mudavadi dhi nyime e kinde ma jotelo gi te gombo dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ywarok e kind Raila kod Musalia Mudavadi dhi nyime e kinde ma campaigns mag 2022 kata yiero maduong' mabiro ochuo chieng' e pacho kae. Jaera Malolwe TV kogi kanyo bende mwachopo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed go odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.